tax. Turnover tax kichiwo every month and final. Tiende niya ok idwok kendo annually. Kisegole every month and final. To mano kendo kela gimoro dwoko penjo moro medo gimoro ne gutu kelo mini luongo ne rental income tax. Tiende ne en tax moro ma jok man gi ute landlords kata landladies ka in gi ot ma odini ichiwo dhano dake kata dhano time ohala to nyaka ibed gi milongo ne rental income obligation ma imedo e tax certificate ni. Rental obligation no igoyo osuru sani to koro en 7.5% e gimiyudo. Tiende ni kane dwe ni ichoko $1,100 to osuru michulo en $7,500 to nyaka ichule dwe kaka koro sani. Okay, jok ma watigi nyoro nikech nyoro ne tarik 20. Rental income tax to gi VAT gini duoko gi by tarik 20 dwe ka dwe. Koro kaka nyoro tarik 20 jok machalo kamago nyoduoko osuru no. Koro tiende ne sama isebedo gi ute to nyaka duok gimilone rental income tax. Nitiere jok moyienegi kopo ni pesa miyudo to ni piny dwe ka dwe inyalo choko pesa matin ne $280 to kuyie ni donjo e obligation mar rental income. To kiyudo moingo $280 to nyaka bed gi obligation. Nitiere gima ne adwa medo kendo e common mistake ka mato koro dhine professionals. Professionals mang'eny yudo ka sama especially young professionals madonjo economy gin very agile and very active and they have a lot of thoughts. Yudo ka giringo to gifomo kambi. To kambi ni ka gisefomo ni to gimanyo PIN certificate. Kaito ndalo mokwongo ka gionge tich to gilinga linga. Kaka ne waselero en ni kendo yie gi obila wacho ni to sasa ma isebedo gi PIN certificate nyaka idwok return kata in gi income kationgego. Mano owinjore kabisa ne young professionals nikech giringo giyawo kembe nigi to giling ka seche mok giyudo tich. Ok oyie ni bedo gi PIN certificate ka ok idwoko return, ibiro goyi penalty. Dwok return kata in gi income kationgego. Ero kama na ina kinyalo naketna moko kuom ote hachak gi ote mano mar Juma.